kamoro amora ma intiere. Ageno ni intiere makare okinyi ma kawuono, okinyi machielo ma bende wadonjo e jikon e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo mana kaka ing'iyo gi toka kanyero nyiso ni wantiere e puodho. Gi kae wagolo mana chiemo ma nitiere e puodho to wakelo e mesa kendie watedo. Mano bende ema koro ikelo ne wendo kaka in mondo ocham machiegni chenro ni kuma bende Wadwaro ni mondo wabul gweno. Oh, nyagwendwa obawa mana matin owinjo bed ni walawe to waneno ni seche koro dhi wang' watim nang'o lakini wan gi gweno machielo ma wadwa loso ma bende dwaro konyowa e tetwa kawuono antiere gi jatedo nyakano aparo ni e chenro moro ka be inene ko cherni cherni tokwa kae Eh. Atimo matin matin kama. Eh, owinjo waluogi gi nyingi koro ulri aula gi nyingi Iluonga ni Alicent Adhiambo. An ema koro adwa losonu gweno ma koro uneno kani. Gwendwa ni walose nade? Gwendwa ni to wadhi bule. En gwend abula. En gwend To ok en abula. en abula like this like Ah, that. ok en like this like this nikech be ok wahero gik soup ahinya. Eh. Koro wawacho ni Gik wabul kafu gweno. wau wau. Eh. Emomiyo okela ka Eh. mondo an mabede. Koro watimo nang'o? Gwendwa ni koro wadhi ng'ade. To gweno kwang'ado ga to inyalo ng'ade diboro kata ding'wen. Gweno owinjre ni ji aboro emonego cham. Gweno Gweno achiel- mangima kama. Ji aboro. To kar wato watimo gang'o? Utimo marach. Omera en ng'ut, to buomb, to buomb koni, to Ok ti. kamano. Ii! Uhinyo jomoko. Wahinyo jomoko. Ah, uchumi be sani koro tang'nwa. Ma, ma koro wadogoye diboro koso ding'wen? Diboro nikech ko, diboro ok dhi nyalre nikech ok en mar soup. Aha. En mar abula. Mar abula wakete ding'wen. Ding'wen orome. Ding'wen Ah, orome aroma. Tang'nwa ane kaka odhi wuok ang'wen. Koro owuok kama. Mano mibare go diere. Ma abaro go diere. Oh, en diere. Koro e diere kae wan gi parts ang'wen madhi bedo kama. Asenene kaka owuok Donge ang'wen. Owuok ang'wen. Koro mae wapogo diriyo. Koro kabam kanyo ero mana achiel. Ma achiel kama. Koro kamalo koni be wagolo ariyo kende. Owuok ding'wen. Owuok ding'wen. Eh, Koro ding'wen gi Koro ding'wen gi ma, ma, ma koro e quarter. ma koro e quarter. Eh. Koro kusave to usave ga quarter kama. Wasave kama. Nitie ng'ama biro biro ni ni udwaro mana bam. kende. Nitie moko Idwaro ma part mohero mane ma- adwaro tielo kata adwaro buomb. Ng'ani oyudo maduong' ng'acha owang'. Gimoro amora dong' ng'e ni nitie, Eh, ok- nyaka nitie ok ok owuog romre. balance ehe. Ah, koro koseng'ade kamano Koro kae wadhi timo marination. Marination ni wadhi tiyo gi turmeric, gi chumvi, gi ginger and garlic. Wadhi ginger and garlic umedo gi mo. wamedo gi mo. Moni waketo mondo kwadhi kete kacha mondo bulre kik owang'. Koro wadhi timo ne marination. Inyalo olo turmeric no matin. Mana matin kik ikadhi. Mano ma miye rangi. E, turmeric ni miye rangi. Mondo rangi ne kik obed moro ma eh, ma kata wendo koneno to luongo wang'e. To kokete ahinya be koro bedo Ah, ah, odhi bedo mang'eny. oloko rangi ahinya. Koro wadhi wire maber. Arwak gloves. Rwak gloves. Tich nitie. Wacho ni ka onge onge dhi nono. Od nyang' ok buore. Od nyang' kisebiro to koro ng'e ni en tich. Nyaka to Nyaka iol. chuni. Ema koro idhi ng'wech itieko nani? Ok atiekni magi aweni bathe kanyo. Koro wang'e ang'e ni gineni odonjo ne te. Odonjo maber mondo kik kuonde moko bed maonge godo. Kaka ineno i buomb koni. Kasto wanyalo medo chumbi bende. Gina Kwanya gina. kwanya kamano, irwako gloves kik iluor. Chumbi no be koro waketo, wawiro kuome te mondo omed ladha ne. Dong' ing'e ni chiemo maonge chumbi to To adinya bule no mit amita to koro chumbi onge. Dhano oketore gi ratuon e mesa, e lich. Mano koro. Koro kwatieko kama, to wadhi kocha. Kumibule. Kumibule. Mache osemoko maber. Mach nosemoko maber kabisa. Koro wakelo gwendwa moro mane waseloso maber cha mondo wabule. En ok odwa mach mang'eny. Ah, en ok odwa mach mang'eny, mana mach mamos. Kaka en obulore maber. Obulore. To aneno aneno kichako gi nyaiye, ok iket gi gi pien oko koni. Ah, chako to onge formula moro amora. Inyalo chako achaka kaka idwaro, kata kiyiero ni chako gi kono, pod en mana sawa. Koro kae kaka wasekete ni, waweyo side moket ma bulore godo ni. Obudho, warito mondo ochak mich koso? We warito mondo ochak mich, wamiye kata dakika 15 mondo mich maber, kasto Mano waloke. side achiel. Mano side achiel. Mano kosemich koko waloko side machielo bende wachako wamiyo dakika 15. 15. Koro sama gweno no lokore kanyo. Tijni isomo kanye? Tijni to be asomo mana Fred's Ranch ka. Nitiere college ma ipuonjoue? Nitiere college mipuonjowae, nitie classes mipuonjowa. Ma koro e puonj ni mae mane iyiero mondo itim koso ipuonjo ang'o gini? Okay, gik mipuonjo ng'eny, nitiere ipuonjo ji tedo, ipuonjo ji serving, ipuonjo ji loso kitanda, ipuonjo ng'ato kaka inyalo Oh, luoko law. gig hotel kate. Gik hotel te oketi ipuonjo ji. Koro in ikawo kar tet kae? An nakawo kar tet. Nang'o? Tedo ni mora sana. Gimomiyo ahero tedo en mokwongo nikech ineno kosepuonja tedo ni, kapo ni ok ayudo tich, anyalo kata chako gi mara. Ohandi Nikech owuon. en gir lweta. Gima ma sirkal wero ni rowere ondikre owuon. Ero, koro aba akawe serious. Akawe matek, ma katieko ni tich ok oyudre ka gi ka, anyalo chako achaka kenda. To gi sani, ma pod itiegri koso Pod isetieko? atiekra, pok atieko, pod an nyathi skul. Hiki mar adi? Ma ika mar 2. To winjo kaw higni adi? Owinjo wakaw, luwore, joma timo certificate kawo higni 2, joma timo diploma kawo higni 3. Okay. Kaeto koro ei tet kendie, ing'e ni nitie kuonde moko ma ng'ato wacho ni en odwa mana lony e loso kaka mkati, loso kek, ng'at moro bende okawo akawa ring'o kende, machielo bende okawo alode, jamachielo mana ja sup, jakado lilo. In ikawo mane? An to ahero gimoro amora, lakini ma ayiero kabisa en kek. Kek. Ahero Iloso kek. maber Ahero kabisa. kek, yawa. Kelna uru gina ahero. Ma ka nyasi owuok tiloso mitim decoration. Atimo decoration, atimo gimoro amora. Gina ahero. Okay. Aya, mano ka nyiro nyakano, warite kato majni ni sawa. Majni Odhi adhiya to ni mos. sawa, ok ong'eny, en maber kabisa. Aya, koro wamiye ane dakika moko matin mobulore godo, kato wang' wachak waloke. Ok en gima dhi ni kawo seche mang'eny. Ah, ok en gima dhi kawo seche mang'eny. En gimoro dakika 40 kamae To oseikore. to oseikore. Kaeto en gwend broiler, koro ok en moro no tek Ok en ahinya. notek, Koro ikruok ne be yot. Be yot. Kienyeji ma untiere godo, aneno ka untiere gi kienyeji kacha. E bende inyabule? Ibule, en aena gweno. Bedo ni en kienyeji, ok mon go. Dongo wang'eyo ga ni nitie kaka kienyeji, nitie kaka chiekne ok tek. Kendo mae, dongu ka nuneno to nuneno kata ring'o be obul. Kienyeji be Mana chalo process achalo. achiel achiel Mano no. process achiel, ok ni idhi chwake. Nikech aneno ka thothne kidhi kuonde moko to kidwaro abula, Abula, to mana broiler emikeloni. Broiler ing'e ni chiek ne yot. Mano e gimiyo samoro iyiero broiler. Broiler chiek ne yot, odhi piyo. Koro ma kawuono ni, broiler ma waloso ni, aneno ka wabule. Mane kendo ma kae uloso ne gaji? Gweno. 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 Kit gweno mage? Gweno wanyalo loso ne wet fry. Nitie gweno wet fry. Ng'at madwaro gweno mar soup be nyalo yudo mar soup. Gima customer oyiero Ema emoyudo. Mago te inyalo loso maber. Kaluwore kaka dwarore. Aya, kare warite mondo oikre, koseikore to waduogo watiek ane tede. Koro waseloke loke ochako ok nochako yudo rangi majaber kabisa. Turmeric ma wakete mamiye ratong' ratong' no, eh? Lakini an kaka ng'ama ohero gweno. Ineno ma? Ineno ing'eni aywago moko maneno ka moko Ka moko dong' e grill kae. Waya, waya. Mit gweno, mano e mit gweno. Gweno dhi. Mit gweno dong'. Ati mit gweno pod nitie. Ah, pod kae, entie. jamit Mm. eh. Aneno kaka odhi maber. Tiwacho ni ma koro ok e gikone, nitie kaka idwa timone gimoro. Ma to koro ok e gikone. Koro kwa sea bule kama, wadhi tere e oven kacha. Koro gimomiyo wadhi tere e oven kacha, mondo iye omed chiek. Mano e gima maduong' sana. Okay. Mondo iye omed chiek. Koro wadhi boye gi foil, kasto watere e Wakete e oven. Eh. Ka be ok wakase ahinya, kane wawacho dakika 40 ka ng'eny, dakika 40. Kaeto ka wasoye kocha. Kocha wadhi kawe gimoro dakika 10 gi dakika 15 kanyo ka ng'eny. Hapana apar orome nikech be kaka ng'iye. Nene ka en maber. Koso tama ana ema koro wuoyo. Mano kech ema keti, kech lilo. Dong, ang'e ni kata janeno bende ka ng'iye, ka ng'iyo kaka obulre, kaka ogolo mo, ochiek Ogolo majaber. suya. Nitie kaka oywayi. Koro kare we waket ane foil kocha cha. Mondo wasoye koni oikre piyo piyo wachiem. Aya. Ok waket gi mang'eny e gine achiel. Waket aketa adek adek. Echa e wang'ado gi ang'wen ang'wen, koro gin pieces 8. 8. Ing'e ni nyang'ut moro ni nitie kaka ni imedo kamoro ka. Ineno kode nang'o? Donge cho odong' kende. Owuok. Mano chal ni dhi bilo. Mana kaka osewach ni ring'o ka ikre to koro owere gi chogo. Nyang'ute cho odong'. Koro bochi boye foil kanyo mondo ndhadhu ge go te Kik lal. Kik lal. Adhi konyi ting'o. Nitie moro ma bok adhi Ma. boyo. Aneno ka owuok. Imedo ne foil. Koro, haya. Koro wakete oven ka. Gi piny ka, gi malo, wadwa ni obed nade? Wakete gi diere ka. Diere. Pogruok ni kanye? Nikech aneno nitiere piny kacha cha. Piny kacha chalo mibulogo. Piny kae, dong' ineno kogolo mach mang'eny kabisa. To wan wadwa mana mach matin nikech nwasebule Wasebule, kacha. Malo koni bobedo ni en mabor gi mach ahinya. Koro wadwa mana nobed mamor mor ma kapo ni miye ng'ato kik obed mokwe. Koro ka dakika 10, Ka dakika to koro chiemo apar oikore. kang'eny, to koro uloso iu. Ma ing'e ni e sama koro ipenji ni to imefika wapi? Pok ochopo. Pok ochopo. Wan wapi? Kata ubed upango waga. Upango waga. Sani sani. To dong' sani sani. Mano koro matin usekelo chumbi, Wake- ukete e mesa. Chak nang'o Udog, chumbi. udog ulal. Chak Ochako luongo waiter. To chiemo en nade? Ikawo serviette iketo. Ywe lweti. Ywe lweti. Ywe lweti. Kata ineno okalo gi pi logo. Ipani ni mokel ni pi logo, Tero odhi ir ng'at kumachielo. machielo. Ti wang'eyo. Lakini ka sani kawuono to wagoye. Ka en 10, 10 apar mapar. Donge? Adiera. To ikore. Ka apar mapar, ok awuondi. Nikech apimi. En apar mapar. Aya. Ok apar mimedo gachiel. Warite apar kaeto koro wadhi wang'i kaka wakete e mesa. Aya. Ochopo apar mapar. Ochopo apar. Apar mapar. Dong' mimi neno ni Sani apar. igo gochiko gi nyiri Dago pradek. ne gi nus. Nikech kawuono aketi tesre. Donge wang'iye ane kik bed ni wakase ahinya. Koro we wang'iye. Wabro ng'iyo mano mondi. Walime ane. Iwacho ni wakete ka mondo? Kae wakete mondo ochieg maber. Mondo iye ochiegi. Bas. Koro kwanene to aneno koseikre. En Mano gima ing'i ang'o? Koro wang'iyo Chogo. chogo. Ka chogo ni ok gol remo, en oikre inyalo chame. Koro orachar maber, ok moro mabiro ga kapod kwar. Kwar Manyiso ni kwar, remo chwer. Iye ok ochiek. Mano koro kasruok mik ikase kacha. Ikase kacha kasto kae koro ikele mondo iye no ochieg maber. Koro en sawa. En sawa. Wanyalo dhi kode. Kosi Unyalo idwa dhi ng'iyo kode. moro cha be. Kosi inyalo chake gi ka. Itema. Itema. Ma be aneno ka dhi maber. Bas. En sawa. En kabisa. sawa. En sawa. Koro en mana koro toke e san mondo walos iwa. Ah, owuok maber. Owuok maber kabisa. Aneno ka nyaka pige go ni. Orumo dong ineno ka pi ochwer orumo. Kaeto gima neno kae, bul mibule go kaeto ikete ka. Ing'e ni kosebule to nitie kaka pote ni radore matin. Kaeto kaka ikete e foil ni. Ochako Ineno ka bedo en mo tender, mayom. Oyom, oyom maber. Aya, dong koro watere e san. Inya ting'o mano. E san. Ating'e ma. Aya, koro dong wakete e san. Koro wanyalo kete e san. Ko kaka ibiro in gi nyithindogo, nitiere chips, kachumbari be nitie. Gimoro amora nitie. Jomoko be nya dware gi kuon, lakini ok ane ka gima gimidwa yudh. Gimidwa yudi. Dong inyalo ketni kata alot mar kienyeji e bathe. Oh. Ah, lakini sawa, sani dhowa mit. Sani udwa mana Wadhi gik adhiya mamit. Wow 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 to ngima songo. Aya, mae kaka en ma e mesawa gi sani. Wantiere gi kachumbari, wantiere gi chips kod nyagwendwa. Iwinjo kuma agoye tik? Awinjo. En kanye? Igo tik kamobedo marinated. Bas, bas. Kendo oyude maber kabisa. Oyude ma fine, thank you. Koro, kik wa waste time. Eh? Wadwa ng'iya ni to be Omit, ochiek, okelo. Opilore e dhok kaka owinjo bed. Ndhadhu ma waketo ne ka, turmeric cha. Turmeric. Bodonjone masawa. Maber. Boyom maber kaka owinjo Dhogwa dhi nyisowa. dhi nyisowa. Kato bo let's go. Chak gi mano. Wabila ne mamona. An ang'e kuma dwaro. Mana kar pien ka. Mas chako neno, mas Gino mit. eywago. Iwinjo nade? Otami wuoyo. Omit. Gino mit. Adwa mana ni one kaka opilore. Kowere e chogo. Koro mae ok en moro ni idhi bedo kiywari kode ni iyi kode timri kode nade. Mano e gima ahero. Ichiemo to ionge stress. Laki lit. In iye kanyo. Kaeto mit koro yude ni ing'e ni nitie kaka ikelowa to nitie kaka wadimbre. Mit idwa kel gweno ma tek. Ni tem ni ka. Ni tem ni ka. Mit ibet e wall. Igo wiyi. Ito ni nding. Iyaga lame otel. Koro itemo dimbri, mitemo bedo baby girl, mitemo gigo duto te to otamore. Baby girl rumo e ring'o matek. Rumo e ring'o matek. Koro wang' itim nang'o? Lakini ma to ber, owuok maber kabisa. Erokamano ahinya Nyakano. Inyalo mana nyiso joneno kaka ginyalo yudou to gi gigo muloso. Anto sana sana an e school mar Fred's Ranch. To kae In japuonjre? An japuonjre mar Fred's Ranch. To kae ineno ka Fred's Ranch opuodha gi tedo mar gweno gi gikieri. To ja bilo host bowacho ni mit. To koro kidwaro mondo ibed e school mar Fred's Ranch, inyalo yudowa gi e namba mar 0 7 5 9 8 7 7 7 97. Inyalo nuoye gi kisungu. O, anyalo o, kanuoye gi dho ngere, dho ngere wacho niya 07 59 87 77 97. Mano e namba mar skul ma kapo ni nyathini moro dwa biro e skul, kik idek go nambano. Erokamano. Skul ni ni nyaka gi hotel ma kia e class Practicals. Direct ing'e gimoro amora. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mano kanyero nyakano ma bende kawuono olosonwa chiemo ma jaber kabisa. Kwa matut kidware bende kichopo ka tinyalo donge donge ng'ato nya wacho Eh, ng'ato nyalo wacho ni ng'ane ng'ane cha be nitie. Ema dwa. Ng'ane ng'ane cha emotimna gimoro. Bas, koro waseng'eyo. Ka wachopo kae, ting'eyo ng'ama iluongo mondo oikni chiemo. Wabedo koro kae, wadwa ni mondo watimne justice kaka dwarore. Wawe choke lilo. Wawe choke lilo. Ma lakini ing'eni broiler ing'eni inyarade kata gi chogo. Chamo gimoro amora. Kara wadhi chame. Yote go. Arwaki ni machiegni e mesa mondo koro wachiem e chenro ni endi mano mar tedo gi chiemo. Donga wegi kanyo nyaka odiechieng' machielo. Mana kaka pile pod iluonga mana ni Jaelieta. Chiemo.